Kaka yor kedo kod oula mikelo gi koth mathoth kod kethruok mar lowo e kaunti ma Busia, jokanyo mag riwruok mar jower wende mag Injili e kaunti no chako chenro mar pidho yiende skunde kama oula okale, ka midhiero ma gisechako neno e kinde mokalo osemiyo gikawo okang' ma kamano. Jowergo onywando jokanyo marango weche mag alwora e chenrono mageto kedo gi kethruok mar alwora kod onge mar pi e ndalo ma oro, ka jopuonjre bende koro geto mar pidho yiende maloyo 1000 buora. Apisa mar NEMA bade ma Busia Duncan Osale okwayo jodak ma kaunti ma Busia mondo onywak lwedo e pith mar yien e gwengego, kogolo siem ne jogo maketho alwora kendo ng'ado yiende aoyaye ni biro kawo negi ondamo mager mar chik. Is one indicator ya mazingira kuharibika, kwa sababu kuna miti zenye zinashika udongo, lakini tunakuja tuna harvest tunawacha. Mvua ikinyesha mingi, hiyo udongo ikisok inakuwa hivi inateremka tu. Hivi karibuni hapo Mei tuta launch program ya kupanda miche milioni 1 haswa za kienyeji kwa milima, kwa mito na zile sehemu pia tambarare. Sisi wamama wa Nile Discourse Forum tunazingatia na kuhimiza upanzi na utunzi wa miti kwa ajili ya mazingira, kwa sababu unapata kwamba wamama wengi ndio wanaathirika wakati hakuna maji, na wasichana wetu wa kike pia wanaathirika. Unapata kwamba tusipolinda mazingira tutakuwa na migongano ya gender based violence mingi, na for us to be able to fight this gender based violence lazima to embrace eco justice, whereby tutapanda miti kwa wingi.